Meeting with the county secretary and all the chief officers concerning the circular of migrating from a LAF fund to CPF. We've agreed that nobody will be forced to migrate from another scheme to the other unless consulted. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila ma Nakuru Achije prario kod ariyo e kinde mitima pedha ne math moko puodhi e kadak ma Barnabas kod pipeline. Obila nondhiyo lita 40 mag ethanol, simbe ong'we yamo mopogore, box 16 mag ndawa moko puodhi kod math mamoko ma oko puodhi mokete chupni. Komanda mar obila ma Nakuru Samuel Boyita motelo ne apedha no owacho ni gibiro dhi mbele gi wechego kod apedha go kanyakla kod pedho njore e county ma Nakuru. Muka. During the raid, we were able to net several boxes of uncustomed cigarettes. Also, we managed to net uncustomed, that is uncustomed cigarettes, oris, in 16 boxes. We netted also several second generation alcohol packed in crates and cartons. We also managed to net about 40 liters of ethanol, industrial ethanol, with also hydrogen peroxide, which is a catalyst to neutralize the ethanol, so that it can be given to unsuspected customers. Jolony kod jodongo mawuok e dhod Joabasuba County ma Homa Bay oro kwayo ne jatend piny William Ruto mondo chugne gi county margi kaka achiel kuom yore mag neno ni gwenge mag Suba ma bende nojwang gi sirkande machon oyudo dongruok malong'o. Gisani gwenge mag Suba nitiere koda sub counties magin Mbita, Suba Central, Suba West kod Suba South magiwacho ni oromo chugo county. E romo margi manobagi gingo e kar chung od bura ma Suba South, oganda go keto ayanga andika margi ne commissioner ma county no Ronald Mwiwawi mondo ochwal kwayo margi ne apis jatend piny. Kotenegi koda Dr. Mark Matunga gikoni kwan margi sani duong kopim kata gi gwenge mamoko mane osemi county kendo chiwo negi county biro kelo ber mathoth ne oganda go. That we have a campus for Tom Mboya University because there's over 1,000 acres here, which will also serve as the county headquarters when we become a county, because the Bible says talk of things that are not as if they were. Ne wach gik moko ma pod okobede kagima ginango gintiere. Nasema tunataka iwe Suba iwe county, itakuwa. Can we therefore